Ero kama na inyama kama kage kanya penya na bende Elly Opondo kaka nena ken Elly bende sido thuolo mar ng'eyo The Standard gi Daily Nation walo se thoro wach mabendo mipekili. Ero kama na Sharon. The Standard gi Nation ogolo report ma be okobwogo wainya ke dwe mar adek the National Cohesion and Integration Commission nogolo report bar the status of the country. And gimanegi wacho thoro wach manegi golo report no negi wacho ni Kenya political stability and at stake nikech criminal gangs oseket kuonde mopogore e Kenya ka gi politicians. Report mar National Cohesion no bende corroborate me kwa moko ba bende wasatimo tok election ma 2022. Wange maber ni 2022 election jo siasa no kao vijende moketogi in different groups and they were benefiting from handouts mag siasa mar 2022. After 2022 nyithindo gi no weka hang. Sama no wagi kagi hang, they ought to design survival tactics. Mane momine no kasani gangs ubiru mopogore moko nyaka protect jo kanisa, moko protect jo siasa, moko protect jo business. Koro gigi king'iyo gite to gikelo picture moro ni Kenya ka wan gi national securities apparatus, then wan gi civilian security ma in the name of goons. And it is very, very dangerous to a stable country kaka Kenya. Police is at stake now. Gigima osetimore. Especially Tomaro Juang, Toge Musebedoga, even 2013, 2007, to 2017, 2022, wasebedogi demonstrations mang'eny. Kata kisumuka osenegji mang'eny elwet police. Tomago temo miyo jopiny bedogi ichwang. Ma sometimes ichwangino gi vent out during mandamano. Nyawadwa no se wacho ni during demonstrations one get three different people. Nitiere jo ideals, jo ma owuok ne ging'anyo because of wach moro. For this case, Gen Z. Nitiere jo ma kao advantage, magin jo kuoe gidwa distract attention. Then nitiere jo passerby, magin gibeda gijoin the whims. Koro king'iyo magitem, ka police oko control the crowd accordingly, to mano emomiyo weche moko dhiga matek. Number two, the kind of demonstrators mwaneno sani are very combative demonstrators. They are not demonstrators manwaneno during 1991, the clamor for multi-party democracy, or child demonstrators manwaneno ka agitation for change, the 2010 constitution. The current demonstrators are very combative, very firm, kendo ogi luoro kata police. A case in point, mineno ka demonstrator de to golom mask a police. That incident alone sends a very, very bold signal. Ne demonstrators masane gin very, very combative. And mananja kwaduoge drawing board, ne which kind of demonstration was envisaged in the 2010 constitution? Because Kokwade identified those things, temwabro kelo instability in the country. Josiasa plays a role maduong in mobilizing goons in the name of gangs, especially majority in our young people. Jogi now say wachonegi survive, and coming kata 2000, they will do anything. Toko kwa bedo motang, to Kenya mabedo stable ni usana noka the US ogolo alert, followed by UK. What is the implication of that? Next week, when July, the peak March tourism. Sama alert gede
dong ing'e ni kata joma ne dwa biro koro chako bedo maluor. The impact mar gino. To kade ben normal, for instance, let me give you an example. Teachers they get strike. Nurses they get strike. Lecturers they get strike. Bisane noko muk kamoro. Bisane noko go kamoro mo muk mo kwal du kamoro. Uneg ngato. Mane strike. To combative demonstration. Madhimbele Kenya ka onego non matut. And to go back to standard and nation, I think police nikoro negi start point. Monego gi chak timo demonstration, get investigation, mondo ang'e ang'o matimore. Because kagigi okon non to 2027 election, dhibedo, I'm not a pessimist, but magi ng'iyo kaka 2027 debate. Erokamano ahinya. And kik waluor wacho. Erokamano.